kathiro chenro mag lupo kod wuoth e nam lolwe. Kata kamano jopur e gwenge mag Asembo e kaunti ma Siaya oyudo rieko moro ma koro gitiyogo gi anyuongi e loso mbolea ma gitiyogo e pidho alot kod rabuon. Anyuongi bende ikete dier cham e kinde pitho mondo miyo kungo pi e kinde mag oro. Jo-Asembo miyo ler mathoth. Kinyi mang'ich e dho wath ma nam lolwe e gwenge mag Asembo Bay. Joma mine kod joma chuo chopo kae mar choko buya mar anyuongi ma bende ong'ere kaka chandra mati kendo leo e pi. Mae osebedo ting' margi kuom higni moyo 10 koro nyaka ne chak riwruok ma ok mar piny owacho mar dala rieko. Anyuongi osebedo kathiro chenro mag lupo kod wuoth e nam lolwe, gino manomiyo Alex Omino jachak riwruok mar dala rieko okawo okang' mar golo anyuongi e nam lolwe. Nwayudo ni kara watiyo tich maber kwa gole to jonam nyalo yudo thuolo kaka dhi lupo. Mar ariyo nitie gimiluongo ni lake transport. Nitie joma ng'eny ma bende riembo gigi e nam kaka tero e chiro. To nwayudo ni ka nitie to koro onge kaka gik moko goods nyalo wuok kwae kona ni kadhi kona machielo. Nwayudo bende na chandra ni bende ko umo nam gik mang'eny koro ko yud muya maber. Kaka rech. Koro rech mang'eny bende lal. Omino wacho ni ne gichako ka giywayo anyuongi kowuok e nam to kar wite noyudo rieko mar tiyo kode e loso mbolea makonyo cham e dongo maber. To samwa kele to kwa witi awita. Waloso kode manyiwa. Manyiwa mwaloso kode luongo ni compost manyiwa. Kendo nwayudo ni kwa tiyo kod compost manyiwa ni maber. To ber kabisa nikech oting'o gik ma chiemb cham dwaro. NPK, nitrogen, phosphorus gi potassium. Manyiwa ni oloso kipidho kod olembe to wuok mabeyo kabisa. King'iyo dalare kibo yudo karabolo wuok madongo dongo mok inyal ng'eyo ni wuok Asembo kamotwo kae. Omino kotudore kod japiny Norway Tora Steiner Raffos osebedo kasumo rieko mar medo loso mbolea kod tiego jopiny e wi tiyo gi anyuongi e loso mbolea. We started looking around and seeing the water hyacinth floating in the lake. And we started doing composting. And we were lucky that a man from Denmark, Vagne Nygaard, came and he taught us very carefully how a compost heap is developing. My wife and me agreed on using pension and using savings. And we never asked Norad and anyone for money. We just had a plan of going and sharing with the people of Asembo. Margaret Adola en achiel kuom jopur matiyo kod mbolea molos kowuok kuom anyuongi. Koro ne wachako gi loso compost manyiwa to gi mulching nikech ndalo oro ka waolo pi to ne ringa. Koro giwago ne tuo. Koro wapkoni to makoro loso manyiwa maber ni dongo nyalo kawe mondo watim kode mulching. Ne wachako timo mulching. Bang'e wafwenyo ni chuodho moro ni namka mo oweyo. Watimo ne experiment ni yawa to chuothe ni onyalo timo nang'o. Ne wachako kunyo buche mag permanent planting holes. Wachako pidho rabolo kode. Rabolo mokuongo akeni ne en kilo mana madhi 12. Rabolo mokuongo no dwa turo nyaka yien. Nyaka sani riwruoge mamoko osenyiso gombo margi mar tiyo gi anyuongi e loso gik mopogore opogore tok limo gwenge mag Asembo Bay mondo gikonye tieko nok mar chiemo. Around kaongega ni food production tin kabisa. Lakini mane gima wadwa challenge nikech waseneno kaka water hyacinth inyal tigo to make changes in the livelihood mag ji e gwenge makaendi. Vision marwa en ni waneni water hyacinth ma en kaka disaster niendi obedo kaka gimoro mwanyalo mor godo. Alex bende lero yore mamoko maginyalo tiyo godo e loso mbolea poni anyuongi orumo e nam lolwe. Kora chandra ni wayudo ni karo ken mana chandruok kende mano chake gono to bende nyalo kelo nwa solutions mopogore komiyo koro chiemo wabedo gi chiemo mang'eny e mesa to kod pesa maber yofuko. Jo-Asembo, Ramogi TV.